Wako kendo nyikwa Ramogi wadhi mbele gi chenro marwa ni kinde ma piny mangima chano yango odiochieng' jiwo lwenj kedo gi ayaki odiochieng' makiny. Migao mar thieth ne ochano chenro mar dhialo jochiw kony kaachiel gi riwruoge mag ji giwegi mosebedo ka siro migao no e kedo gi landruok mar kute mag ayaki. Achiel kuom weche ma oyangore en rem ma pod nitiere e lwenj kedo gi landruok mar kutego. Reporter marwa Flora Tieno nigi ler mar wachni. Piny Kenya osebedo ng'ala mamalo e lweny mar kedo gi landruok mar kute mag ayaki. Migao mar thieth bende yango ni lwenyno pod nitie gi nok mar tieko landruok kaluwore gi nok mar omenda kaachiel gi akwede mar jotuo kawuok kuom oganda. Migao mar thieth ne ochano nyasi mar ikruok ne odiochieng' makiny kama riwruoge ma ok gin mag piny owacho kaachiel gi riwruoge mag ji giwegi yuoro chenrono. Director mar weche thieth Andrew Mulwa e lo jatend migao mar thieth ne opoyo okang' ma migao no osekawo e neno ni lweny mar tieko landruok mar kute mag ayaki obedo makare. Today we are here to celebrate and reflect on the milestones that we have made as a country towards managing and containing the HIV epidemic in our country as we prepare for the bigger event in Goma tomorrow. With the great progress made in HIV response, we are still experiencing gaps that hinder our country from achieving the set targets. Bende ne omedo ni migao no chano tieko midhusi no e higa mar 2020. The universal theme explores and connects the global commitments, focusing on impact and progress towards the 95-95 targets to end the HIV pandemic by 2030. Mulwa ne oyango ni kwan mar nyithindo, chuo, jogo ma odagi ng'ol kaachiel gi jogo matiyo gi yedhe mamero ji ok osebedo e mesa mar chano yore mag kedo gi kute mag ayaki. Important populations are still left behind, namely adolescents and young people who record a high incidence of HIV infection, men and people who inject drugs, and people living with disabilities, amongst others. Sadia Hoid, jatelo e apisi makedo ne ratiro mag nyithindo, ne oyango ni nyithindo osebedo e lai mokwongo kuom jogo makute mag ayaki oserocho ngimagi. The most affected with HIV/AIDS have been children in this country. For those who defile our children, initially it has only been girls who have been defiled, but presently if you look at the statistics, we have quite a number of boys who are also being defiled. And the perpetrators are grown-ups, you and me, and the end result of those children who are abused is HIV/AIDS. Bendene omedo ni oganda onego rit ratiro mag nyithindo e yor kedo gi achiedh nade ma nyithindo kaloe kaluwore gi jogo marocho ratichgi. As we say, we want to promote the awareness of HIV/AIDS. We are also saying, let's also promote awareness of child protection issues so that our children are not left behind. Migao mar thieth geto tieko landruok mar kute mag ayaki ne nyithindo mayom kowuok kuom minegi kendo neno ni jogo manitie kod tuono obedo gi ngima makare. If there is something that as your director that I'm going to ensure that we achieve is to eliminate mother-to-child transmission. Nyasi mariango odiochieng' mar kute mag ayaki higani biro bedo e kaunti ma Bungoma kama igeno ni jatend migao mar thieth Susan Nahumicha biro tayo nyasino. Flora Atieno, Ramogi TV.